children. That's how I see it, like Hillary. Brian, aneno kibuonja kinde ma Hillary loso. Akia ni nitie gi paro mane? Chien ka ne wan gi tungni mang'eny. We achaka gi from 2024 kaachiel gi 2025. Wan kaka rowere wasebedo gi tungni kabisa ka wayuak wawacho ni sirikal ma wantie ok en sirikal maber. Kendo ka deber de sirikal ni owuok mano koluwore gi weche rowere mondo wayud sirikal manyien. To iga mokadho jo IBC nokelo gimiluongo ni registration as a voter, yani ndikori kaka jago ombulu. To natimo timo analysis last December kana wuotho tadhi polling stations moko kama ji timo registration. To gima nayudo ni rowere ok gin jok moikore kuom yiero jotelo mamoko kata kuom timo yiero. Nikech kidhi kacha iro ni jok percentage mamalo en mana joma dongo, elders magwa ema pod dhi marieyore makaw kura. To gine magikaw kura percentage malo kabisa. Ting'eni gina jok mawacho ni samoro chiegni, samoro margi chiegni. To rowere madwaro jotelo makiny ok gi register kacha kaka jok makiny go ombulu. To gine mane giywak nyoro kage wacho ni jotelo ma wantiere go rach. To mano kelo wae wacho kama jotelo ma giwacho ni rach go ema pod telo negi, ema pod biro telo negi ka dipo ni ok giikore mar golo jotelo. Chuny jomoko osewuok kendo giwacho ni ok gidwa kawo kura. In fact gina nyalo wacho ni is a form of laziness. Masa moro change ok wanyal bedo go 2027. It's just a form of laziness moro ma rowere osekelo nikech ng'wech, gidwaro ng'wech samoro ma giringo go igine street. Tingine samoro ng'ato ringo, samoro giringo even 500 kilometers ka gidhi demonstrate. Uchumi rach, unemployment, jatelo ni rach. To gin giwegi ok gidwa kelo lokruok kigin mar dhi go ombulu kata mar kawo kura. Mikawo just a step mabe gini samoro kela to kod jomoko ok ginyal dhi nikech gineno ni gini ok gidwa pango laini. Mano laziness mar rowere osekelo. Koro gini gibiro bedo ka giywak higa ka higa kabiro jatelo ni rach, jatelo ni rach, jatelo ni rach. To percentage mag jok makawo votes kata ma register as voters gin jo madongo wa, gin jotend, gin jok motelonwa kata jonyuolwa. Nawinjo kiwacho ni wadwa ni mondo wachop Singapore. To adiera wacho ni en wach matek mondo mi wachopi kanyo. En gima tek nikech kitimo analysis mar Singapore chalo Nairobi. Like en mana gimbo matin, ochalo Nairobi ka kende. To population mar Singapore kendo en ni piny kabisa. Population mane Kenya ni malo. Koro ing'eni sama jatelo wacho odwa ni mondo wachop Singapore, nyaka ng'i strategy gimosetimo gi kaka odwa timo mondo population maduong' ni ochop kanye, ochop Singapore. Adwa ni mak paro no gi kanyo tibo bedo kingiswa ni to en strategy mane ma iparo ni jatend piny Kenya William Ruto winjo bed ne omako gi sani. To bende pachi go tudore kod chenro mano mar nyota ma osebed ka iwuothe gwenge mopogore opogore ka koro ipogo omenda no mar nyota. Mak paro no gi kanyo ing'isa ni wadhi